Anja ma ika mar ariyo. Machiegni chwako kinyi makawuono. Desmond machiegni papen mari. Gi nyinga luonga ni Mbare Desmond. An wuod Mabei, Kabondo Kasipul, Kojwach, nyakwar Mbare gi Susana. Gi Nairobi ka asomo e mbalariany ma Kenyatta kama atime education. Adhi bedo japuonj Kiswahili mbele kae. To an e ika mar ariyo kendo Kenyatta University kacha an jatend jopuonjre. Machiegni chwako. Nyakwara mugia jong mana kaka iseneno magi welo mantiere godo bada korka koni bende antiere kod welo ariyo. Machiegni Victor ichio nade kendo machiegni twak. Erokamano Joyce, achiew maber, hope ni bichiew malong'o. Gi nyingega iluonga ni Opiyo Victor Uma, awuod Nyakach modak Migori. E boma ma Nairobi ka gi sani an e mbalariany mar Nairobi University. An e hika mar 4 atomo Economics and Statistics. Machiegni twako kinyi makawuono. Alphonse machiegni ichio nade? Achiew maber, erokamano kuom miyowa thuolo mar bedo ka gokinyi mondo walos e wach mar somo. Gi nyinga iluonga ni Ochola Alphonse, aja semo modongo Nyakach. Kendo somo muneno wadwa wueni emogola Nyakach kokela Nairobi ka. Somo e mbalariany mar Jomo Kenyatta University e hika mar 4 atimo Actuarial Science. Machiegni twako kinyi makawuono. Yakwara mugia jong mana kaka ineno magi welo mantiere godo e studio kinyi makawuono ka welo wa mamoko mano Gabriel Okala kaachiel koda Hamida Linda bro bedo ka tudore kodwa e kinde mwadhi mbele koda twak marwa. Kamoro amora ma intiere inyalo oronwa ote penjo paro moro amora kokale namba mar ote machuok 236000. Mbui moro mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kochako twak marwa yanga okinyi makawuono daher mar chako kodi Desmond. Nyaka sani koro wang'eyo ni lecturers kata jopuonj mbalariany gintiere ng'anyo makamano osedhi mbele kuom thuolo malach. Jopuonjre timo ang'o e skul kata in kaka Desmond ang'o mitimo e skul? Erokamano Joyce. Kawuoyo tadhi welo jogo mane mbalariany ma Kenyatta. Kuom hawi maber, Kenyatta University gisomo. Classes dhi mbele kata sani. Classes dhi mbele to lecturers to gomo ng'a puonjo nyithindo? Nitie lecturers ma puonjo, nitie mogomo gi mok gipuonji. Matende ni mapuonjo go gin andhoke kalure ni odiochieng' manyoro nagoyo mbaka kuda moko kuom jokanyo ma ochung' ne riwruoge mag jopuonj mbalariany giwacho ni ka giyudo lecturer manitiere class to gigolo to mago mapuonjo gin mago ma seche moko ndhogo gi gin jok mok puonj. Mago gin andhoga wanyalo wacho kamano, but the information man godo ni KU nobedo suspended from WASU sometimes back. Koro gin sani gin thuolo makocha wanto wasomo, students moko bo ng'anyo, lecturers moko bo ng'anyo, but joma nitie gisomo penj wachako tarik 21. Matene ni un ng'anyo ni ok affect yo mora mora. Affect wa but ok ahinya. Kaka antie class ma nitie unit ma se attend classes ariyo kende. Nyaka ne semester chakre. Kiwacho no ko affect ahinya. O affect yore mage to chemoko o affect yo mane. Yore mo affect wa sana gin kaka the syllabus coverage. Nitie units mar very technical. To kapok idhi e class kata dichiel to memo to segol ni penj nitie ida dhi ndika ng'o e penj gimidhi ndike penj ne maonge, but nitie classes madhi mbele ma gimodhi konyogo koro ni wadhi tieko school in good time. Sama jomoko yweyo but want at least koro bet wasomo dhok wasomo ahinya but bet wateme matin. Wacho kanyo makare ahinya. Victor in korka kori mbalariany mar UoN ang'o matimore jopuonjre timo ang'o e skul gi sani ma koro lecturers kata jopuonj mag mbalariany ong'anyo? Erokamano Joyce. E mbalariany mar UoN kuchocho gi sani ok tang'a ariand kata wach ni somo dhi mbele. Nyaka ancha ng'anyo chakre ma lecturers ido ka jopuonjre ni kuonde ma gidake modake hostel to gi ma commute oko modak oko morent within Nairobi. Kwelo ka moko be sani koro chuny osejok kech gi kia onge diri ne lecturers gudugo karang'o mondo somo dhi mbele. Kwelo ka moko bo nyang'isi ni gin sedhe kaka dhi Zosipa manunsa ne sani one mako mondo dhi dala odugo chak achiel dwe mar achiel kopo giduogo dwe mar achiel nikech nyaka sani geno onge. Wan chomo December semester no ningo ruma kaka yueno ningo chak penj tarik 2 kae December. To onge akonya chako penj ka
classes nchu ok wadhi, ok opuonjwa, cuts ok watimo, koro ing'ino ok wanya timo penj. Koro ka nyithindo gina kanyo, gik yondogo machando gi stress, ditim ang'o. Koro kaka jo-UN wato inyowa. Wake gimonya timo. Angu nyiso ni kinde makoro inyoro kwa dhi mbele kod twak baro bedugo bedo kunyisowa ni ang'o makoro nyaka sani unyalo timo. Kalo ni nyithindo ma jopuonjre mathoth yuaka ni seche moko in idak e skul kosi idak oko. An adak oko. Idak oko nyalo bedo ni nisechulo omenda no mar ot mano rent to idak kacha seche moko ok idhi e somo matenda ni rent ko expire to nyaka ichul ot machielo to sani to koro kisome be obedo mapek ibo ngiso ni gik makamago to koro udil go de yo machalo nade. Kata kamano Sandra in kor ka kori nyalo ngiso ni nyaka sani koro itima nge skul e kinde makoro jopuonj ogomo. Erokamano kuom ya thuolo mondo awuo. An kaka ada wuoyo kuom ng'anyo madhi mbele o affect wa sana kaka jo cooperative university ni mar ido ka ji ok puonji like ji ok som to ma dhi kelo fail ne wan nikech yeni sani koro ji yudo ka ji ni idol onge gima watim nikech yudo ka kaka sani an aonge tich gi sani koro an somo no emanen plan e mondi mokwongo mondo mi akwonga tik school mondi mondo koka manye step machielo to gi sani koro yudo ka wadhi school seche moko idwaro consult to yudo ka lecturers onge to kata units moko be pok wachako. Koro ing'eni maendi en problem shida maduong' ahinya ne wan nikech wan emi dhi set nwa penj, idhi kel nwa penj nwa tim to seche moko yudo ka lecturer dhi set nyaka kuma pok isomo to seche moko nitiere topics moko ma units moko ma be dwarore ni mondo mi itimo seche te lecturer guide kaka cost accounting en kwano to ng'eni kwano ni japuonj onego bed ni mi step ka step formula kaka itime to ma anyalo bedo seche moko aluongo osiepna moro wabed piny mondo okonya upuonja kaka pache en kaka uwinje to kare seche moko kose step moro kang'o set penj ni gini kang'o seti adhi fail kata seche moko ayudo do to nyawadwa moro moko biro moko bedo gi paro no mondo obed piny oluongo ng'at machielo dong odhi fail mana nyaka gi sani mano kamane kaka nyalo wacho. Erokamano. Korka kori Alphonse in kaka japuonjre ma somo e mbalariany no mar JKUAT ang'o mutime skul gi sani to kata kamano ere kaka ng'anyo ni nyalo bedo ni affect in kaka japuonjre. Joyce ng'anyo ni kelo kibaji kuom nyithindo kuma osechopo nyaka gi sani iyudo ni classes olor to kibaji kuom nyithindo okelo e tieng' didek. Achiel o affect somo mar nyithindo, mar ariyo o affect iki omenda as a janyuol kata nyathi be school, then o affect emotionally. Koro kwa chako gi academically iyudo ni ka program mar somo semester onego beni run for 4 months iyudo ni the momentum mar somo odok chien. Nitiere breaks ma nyathi ok onego beni betgo ka ise allocate program mar somo matiende ni kichunge at one point in time pache deviate from the education curriculum. Koro tiende ni by the time ma koro udhi duogo kata ka strike oserumo muchako timo penj iyudo ka nyathi wiye nosewuok e school. Mar ariyo sama nyathi donjo e school nyathi o program gi pesane. Iyudo ni for 4 months midhi bede school ni dweche 4 in gi rent maromo pesa maromo nade in chiemo ise budget ne. Sama koro wadwa extend the period of stay e school iyudo ni budget ni will be off cost. Iyudo ni to kwa dok chien kachacha king'iyo kaka ng'anyo ni osebedo kadhi mbele ing'iyo ni the education system masani osebedo ga gi shida. Kwa dok chien kuchocho iyudo ni the funding model mokwongo osebedo ka nigi problem. First of all sani wan gi court case. Iyudo ni the only pesa mosegol en $2.8 out of the 13 billion mar scholarships mane onego beni golo. In terms of loans mar mar million abich kende mosegol out of the 16 billion. Koro iyudo ni students be pod niga appeal e school oketgi the means transfer instrument cha oketogi e band ma different. Koro oken ng'anyo ni kende emokelo kibaji kuom students. Just even from the funding model itself osekelo issue mamiyo nyithindo moko kata sani kata ne somo dhi mbele moko ne podokia ni gidhi chulo finango. Nikech this problem has not been solved tiyudo ka we are coming to the end of the semester. Machielo koro ki korka paro nyathi kaka mana Sandra kaka noselieko. Nyithindo ni idol. Koro ka nyithindo ni idol
pachgi ringo mopogore opogore. Sani nyathi ero chulo accommodation ong'ama ng'ongo odak e ode kende. Onge janyuol. Freedom mang'eny ma kisemiyo nyathino sani warieyo Disemba. Nyithindo wigi opong' kumwasechopeni. Koro iyudo ni those are some of the problems ma ka strike ni otemo continue to wadhinyore as students financially, academically and emotionally. Iwacho kanyo makare ahinya kendo ilero gino mabet ang'e ni magi gigo kata moko kuom gigo matimore mbalariany gi sani. Desmond karwaki etwa kata kadwoki etwa kokinyi makawuono. Ero sani wanyalo wacho ni jopuonjre nitiere kod thuolo mathoth ahinya kata thuolo malach ahinya. Sani jogo ma koro ng'anyeri ni wacho ni udoko johawi. Anyalo wacho ni udoko johawi un kaka jopuonjre ma somo KU kalore ni unu puonjou to jomoko to onge puonj moro amora madhi. Ang'o minyalo nyiso jopuonjre mar mondo mi otime kinde ni makoro gin ok puonjgi entiere ot kacha kata entiere e hostel kacha the whole day obeta beta. Jopuonjre nyalo timo ang'o gi sani mar mondo mi kik odonje kata timbe mag jendeke kata timbe mag maundu ma seche moko ng'ato nyalo bedo godo gi paro mar donje. Erokamano Joyce. Kaka gik ma jopuonjre nyalo timo sani, there are good number of things ma wanyalo timo. To nyaka wadhi waket into consideration ni freedom mane e mbalariany. Seche moko mondo ibed you have to be self disciplined mondo itim gik moko. And kaka KU kachacha anoka what we always do jirado kaka joma kaponi onge classes unyalo romo kaka osiepe ukagambaka you share with each other mondo kiki find yourself ni engage in other things manyalo bagi nikech sani to be honest idhido ka in JKUAT ido ka chuo chomo burudani pile nikech en free sate en sherehe idwa go Monday to Friday. Burudani kanya en kar tima burudani mana gi nyinge no en kar burudani to jidhi nono maonge chudo no jidhi nyaki chudi but koro ionge class you are doing nothing koro ng'ato ni bwana wakao 200 ni adhi ywego kachacha ni pok ni bilo iluongo ni kwesi ipoka gik makech gi koro ipoka chieng to ni oyamba teme kawuono at least stress machama ni oya koro you can just try to engage in positive things ma waje madongo you know what is right and what is wrong koro tama engage in some positive thing mondo mi kikibag ni nikech onge tiendi tiek school kain you are nothing Ai, nyakwara mugejo anga, adwa ni wadhi yweyo moro madundo gi sani, bang'e to wabobedo kwa duogo, mar mondo mi wadhi mbele kotwak mara wendo machielo, mano Okal Gabriel, bendo se donje studio ka bang'e yweyo mwaka gi sani, en benda bobedo kamiye thuolo, mar mondo mi oriwre kodwa e twak kik idhi mabor. The home of discounts inakuletea this week's Mama Safi package from Quickmart. For only 906 shillings, utapata 1 kg powder detergent at 329 bob, 800 grams bar soap at 149 bob, 4-pack white tissue paper at 189 bob, 140 grams toothpaste at 199 bob. Hizi zote ni less than 1,000 shillings, meaning utasave 219 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Choose Quickmart. Then select Mama Safi. Lipa na ukisha lipa utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, home of discount. Yud jiko mag tedo molose rang'iny man malo moloyo kendo tiyo gi teko maler kaka jiko matiyo gi yien kata makaa matindo, jiko matiyo gi teko mar biogas, gas mar tedo mar LPG, teko mar sitima, stove mar bioethanol kod mago mag teko chieng'. Tiyo gi lony manyasani konyo e neno ni orita alwora marwa nikech gigolo iro mochido e okang' man piny mokalo kendo weyo ka jikondi ler. Tok mano kende, jiko gi konyi kungo omenda maditiyo godo e nyiepo mar makaa kata yiende mag tedo. Upishi bora, afya bora. Dista 789 *788# mondo itudri gi jal mabiro uso ni jiko ni man gi lony mamalo kendo man machiegni kodi. Oteni osir gi migawo mar teko kod modhi kaachiel gi jokanyo. Mimi
hiyo time ya mambo ya airport wakutuita tukae chini. Kozi saa hii president na mdogo wake wamekosana. Wacha walinizimia hiyo mic. Ningewapasha proper, tunapikianga watoto na ndio tukama na hiyo kitu ile ukipita mtu hii anti nibaie. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mudongo wa ilwe Nyasaye. Lakini koro kumosi choponi. Alama. Kaluori pare. Ang'o mele? Be check on me once in a while. Iwacho ni akufai kwa dhiki ndiye rafiki. Donka ngato nigi shida face shida ne candidly. Enyawe gitia gas boya diroreka. Lich makura winjo kofunga adhi ot kine duoki. Ipana fo. Ya wasungura mepata karoti. Kidwa loso content asenyisimo nditigi jonyuolni. I don't trust you. Naivas is more than a supermarket. It's your home of freshness. Your home of the best deals on electronics and so much more. 60% off this November. Deals Kikwetu, brought to you by Naivas, home of deals. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngoge ama Kamlesh Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda. Natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Baba shuka leo. Nyasaye ber kendo romo adenda. Baba shuka leo. Wagweli mondi bed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo erit chunyi. Paro mora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare. Keti embele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod the Chwalist Won, Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili kalo. Kochakore sa 12 okinyi. Manera Mugi TV. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya. E Injili ngima. Chieng' ngeso ka ngeso, kochakore sa 2 okinyi e Ramogi TV, wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo. Kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero. Kendo gi jokwath mapacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda nikikiluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima. Ngeso ka ngeso, chakre sa 2 okinyi e Ramogi TV. Wote wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wake. Machiegni kendo nyakwara Mugiajong mar mondo mi wadhi mbele kod mbaka marwa e chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono kama tuwa kutudore kod ngima jopuonjre kinde ng'anyo. Wang'eni ng'anyo mar jopuonja mag mbalariany pod dhi mbele pacho kaya. Ng'isi ni nitiere welo moko mabro bedo ka riwore kodwa e kinde modhi mbele kod twak maro. Gi thulo ni antiere studio kae kod wendo machielo mano Okal Gabriel kachiel kod Marcelino Wino mose tudre kodwa mar mondo mi gin bende ginyiswa ne to e kinde ma jopuonj mbalariany ong'anyo. Gitimango e skunde mopogore opogore kama gisome. Achak kodi Gabriel oichiu nade kendo machiegni to kinyalo nyisowa nyingi, inyisowa ni some mbalariany mane. To sani ma jopuonje mag mbalariany ogomo, in kaka Gabriel itimango e skul. Erokamano ahinya Joyce, koro ginyinga iluonga ni Gabriel Okal. Asomo e mbalariany mong'ere kaka Dedan Kimathi. Ntiere kumiluongo ni Nyeri, mano Kenya madiere. Kuma some kucha atimo course miluongo ni electrical engineering kata midusa mag gigo matiyo gi stima kaachiel kod gigo molos matiyo bende kod stima iluongo ni electrical and electronics. Mane gik masomo e mbalariany ma wantiere kucha. Koro gimano anyalo medo wacho matin ni atiyo kaka ker mar jomiluongo ni Joramogi kata Ramogi
Student Association of Dedan Kimathi University. Koro maogik e Beston gimiwacho manyalo medo en ni ati gisani lecturers kata jopuonj madongo maber ka puonjowa nie ng'anyo. To mae oseketo yore mag somo obedo matek nikech wang'eyo ni ati nitiere pogruok kind dhi skul kaachiel kod somo. Koro dhi skul manyiso ni inyalo dhi skul to kidwar japuonj. Lakini somo to manyiso ni nyaka bed ni japuonj nitiere mondo mi korka somo odhi mbele. Koro ang' nomed lero kaka samedo sudo erokamano. To sani in itimang'o e skul e kinde ma koro jopuonje nitiere ng'anyo in kaka Gabriel ang'o mitimo nikech sani koro wanyalo wacho ni mokwongo achak penji lecturers mag Dedan Kimathi bende ogomo gintiere strike. Yes, lecturers mag Dedan Kimathi ogomo kendo gibende giparticipate motegno sana e gomo madhi mbele sani. Lakini gima sani watimo e skul gima nyalo wacho en ni ati lecturers ogomo but gima timre chal gi gima ne timre e higa mar 2017 higa mar 2018. Mane yudo ni lecturers nogomo lakini jopuonj madongo midendo gi dho jowagunda ni ati the vice chancellors mantiere e universities go to pod golo leta ka wacho ni ati puonj onego bed ni dhi mbele. Koro wan gi gimiluongo ni kihondko ikia ni dhi dala kosi bed e skul. Koro gisani yudo ni wabet kacha warito gimiluongo ni ati chik midhi miwa ni to ang'o ma watimo. Mara ni nogol leta tich abich mokalo kendo ni wadhi chako somo wuok tich ma en sani. Kochopo wuok tich no onge klas moro amora madhi mbele. Ne jogo matimo courses mag Medusa kata dho jowagunda wacho ni courses mag engineering iyudo ni nitie gik miluongo ni labs. Koro labs to miu labs pod dhi mbele. Koro nikech labs dhi mbele nyaka ibed e skul. To kibed e skul kacha iyudo ni lab en gima kawo mana odiochieng' achiel e juma. Koro idong' gi odiochienge 4 ma gimitimo ka in e skul onge. Joma puonjo e labs gi gin ok gin lecturers kose gin jomage? Yes. Joma puonjo e labs gin iluongo gi ni lab technicians. Gin gionge gomo. Gin gionge gomo. Magi joma indiko gi skul to wan at first nwang'eyo ni gin part of the lecturers. Koro iyudo ni gin to gin e skul. But ok anya wacho ni ati mano en reason ma justify mamiyo wanya wacho ni nyithindo onego bed ni ati nie skul to gima dhi mbele onge nikech skul no ok oting'o joma timo engineering kende. Skul no oting'o nyaka joma timo courses mag biashara. Mago to classes ma onge ga gik miluongo ni practicals. Skul no pod idho ni nitiere gi jok matimo jok ma timo courses ma deal gi joma dhi gi joma iluongo ni tourism kata joma rwako wele piny kendo golo wele piny. Koro iyudo ni katieko to manyalo medo en ni ati gisani gima duong' madhi mbele kacha en ni wadhi wakaw gima ne jawagunda wacho Magna Lock niwacho ni an idle mind is a devil's workshop. Ni kwamba paro man nono to en kambino mar jachien. Koro mane gima dhi mbele kacha miyudo ni ng'eny gik madhi mbele ok gin gik mabeyo nikech nyathi onge gima timo. Bende ibo bedo kinyiso ni ok gin gik mabeyo mage masani koro idle mind ma rowere nitiere godo ahinya to masomo e mbalariany nitiere godo gin gik mage maricho magi nyalo donjore gi sani manyalo keto ngimagi kama ng'awo kata kamano mak parono gi kanyo. Bende arwakne Marceline e twak okinyi ma kawuono. Yawre Marceline ichiwo nade inyalo nyiso ni in bende isomo e mbalariany mane titimo course mane to sani makoro lecturers nitiere strike in kaka Marceline itimang'e e skul kata jopuonjre mbalariany kama isome timang'o e skul? Erokamano. Iluonga ni Marceline Owino. An japuonjre Cooperative University. Atimo banking and finance. Ne ikamara dek sani. Kaka osewachino ng'anyo to dhi mbele kendo jopuonjo ok bi e classes. But an kaka an kipacha gima timo skul sani en ni nikech ok anyal dok dala amoni mondo abany short course moro matin manyalo timo maybe within 6 months kata 3 months mondo kik mind na bed empty nikech donginjo kaka osewacho no ni an idle mind is a devil's workshop, right? So okadwa ni mondo aengage gik moko maricho ma of which odhi koni kata anyalo kwano moko bang'e I decide ni an mondo amany short course a team to keep me busy. A short course minyiewo no en inyiewe kanye to ere kaka ineno ni isome yo makara inyanyate kindegi makoro nyalo wacho ni untiere kod time kalure nok puonju ga course ma itimo gi sani e mbalariany? Short course no en mar computer at Lang'ata TVC namoni atime nikech okay based on course matimo odwaro ni mondo ibed gi experience moro matin about computers
about computers. Koro na amua ni mondo nikech koro jopuonj monego bed ni puonjowa at the main course obukore ni koro ok gibi gi ng'anyo. Ok anyal dok dala ni koro adhi bet empty ama ok anyal bet ni antiere ni an idler e school nikech definitely there are a lot of things madhi mbele school. Tang'o momiyo ok inyal dok dala Marceline? Okay, nikech adiera kwang'e kinde mano luong ng'ajo lecturers nowacho ni wan ok wapuonje kaber to nyithindo dog dala kaluwore ni negi advice kata pare ni ne uru nyithindu fa mar mondo bi odog dala galo ni wan ok wabi puonjo nyaka sirikal winje ywak marwa. Ang'o momiyo jopuonjre ok dwa dok dala? Okay, number 1 gimomiyo an mokwongo kanyal dok dala nitiere mabor, mano number 1. Number 2, wasikwa receive memo as students ni classes chakore next week. En mani classes chakore next week lakini lecturers ok bi e class. Koro seche moko wacho ni okay idhi dala to osewachi ni classes chakore next week to chakore. Koro kichaki iduogo ineno. Koro bete school kanyo ni ero kidhi dala intiere school. Ingeni to gimitime school bende onge. Idhi chako engage gik moko ma very unnecessary e school kanyo. E koro mane momiyo anaamua ni kaka I can get a short course, a team within that duration. Makataka wadoke classes to still it cannot interfere gi gimatimo. Yeah. Iwacho kanyo makare ahinya. To bende kinde mane wadhi mbele kotwak mara nitiere wach moro mane Alfonso mulo kanyo. Ni kinde ma japuonjre nitiere school kacha nitiere gik mopogore opogore ma japuonjre keto ga kare. Wach ni akeni wachako kod wachno mara budgeting makaka japuonjre timo. Nikech kinde mathoth un kaka jopuonjre masome mbalariany kinde mopogore opogore. Adiera kinyalo wacho ni nitiere kod pesa kinde te. Nikech seche moko inyalo wacho ni aonge kod pesa, seche moko pesa ma intiere godo ka kipango. Seche moko ka intiere class kacha inyalo bedo ni ipuonjou to koro kango chopo kata sa lunch to tindu tiyo gi dhok moro kanyo ni unainama matine ni lunch kalo to mano kosekalo kama nangi go mana budget mano mara sapa kende kata seche moko kangi sema do chai gokinyi to koro lunch inama to koro angi manyo pesa mangi chamo godo chiemo migawo. Sani koro utimo budget mar weyo machalo na racha kod Alphonse kalure ni ne mikelo twak makamano kotudore koda kit kaka koro manage pesa ma untiere godo. Na inya Joyce. E wach mar budgeting kosechopo sani kaka na wacho ni kidwaro prolong the stay mar students e school tidhi yudo ne gi run off budget. Koro gi sani iyudo kwano mane wagoyo ne en kwano mar semester no chakore dwe mar 9 nyaka dwe mar 12. Koro sani pod wan e dwe mar 11. Matiende ni to somo ok dhi mbele. Koro watiyo gi pesa mano nego beni watiyo go ka somo dhi mbele. Iyudo ni watiyo godo sani ka somo ok dhi mbele. Koro in that sense tiende ni by the time ma lecturers duogo iyudo ni wasetieko pesa mano nego mane wa budget for. Dala kuchocho sani kigoyo simu tiyudo ni sani tabu nitie gi economy masani. Janyuol nyisi ni nyakwara tema kuma intiere no piny tek koni. Koro tiyudo ni these are the times ma isedonjo exam sessions. Tionge kata pesa chiemo, ionge kata pesa accommodation. Koro mi kibaji kata ka kidwa chako timo penj mantiere sani ni. Koro gi sani to pesa mwantiyogo aneno ka birumo by the end of this month makia kaka ni by the time ma jopuonje duoga kia gima dhi timore mbele kanyo. Asante in korka kori wach ni mar pango pesa ma japuonjre nitiere godo e school utime yo machalo nade. Adira gigo ma Alfonso wacho gin gigo mag adiera nikech seche moko ng'ato kata ka jal modak oko moko daka e hostel kacha seche moko ni setimo nya shopping ni moro matin to binge ni ka onge gimitimo to ichiemo mang'eny to gimitimo kisoma iwinjo mani saka sa idenyo matinde ni ichiemo mang'eny gimitimo onge to nyaka ichiem bende. Erokamano kuom ya thuolo Joyce. An kaka Sandra budgeting ni ok dhi koda maber kaka comrade kata comrades moko bende nikech yudo ni janyuol oro ni kata wach ni 15,000 moro mano mar semester mana keto mang'eny kata 9,000 do tidwa ni plan kod chakre semester nyaka rum. Tiyudo ka koro kaka sani ok puonjwa wan thuolo. Koro pesa ni iyudo ka itimo godo gimoro mano konego winjore. Ineno ka uromo gosiepe to wacho ni wachame uru kata gimoro tiyudo ka ichamo nyaka pesa mane onegi plan godo itim godo gimoro mowinjore kata iyudo ka rent ichulo kaka an ng'amo dak oko mar school iyudo ka ichulo rent to kisom ng'eni mano be lit ne janyuol winjo marach
achulo ne nyathina fee to kosom chal ka gima wito pesa. Mar ariyo, budget interfere kodwa sana. Nikech iyudo ka pesa mimi ok rom, like pesa tok nyal romoga. To pesa mimi ok rom ni eyo mane nikech seche moko wach ni kaka an Sandra omiya pesa ni ma like mar sapa tiyudo ka an gi paro moro, ng'ato kelo osiepna moro kelo idea moro maber manyalo konyo, nyisa ni Sandra tema nena apply tijni teneno ka adhi kawo pesa ni seche moko janyuol omiya ni ma mar lunch ma kata dhi nyiewo godo sabun, dhi nyiewo godo gik matindo tindo manyalo konyo ng'ato. Koro yudo ka mara ni an pesa na momiya matin ni akawo adhi apply godo, atimo godo achiel ariyo adek mo ok owinjore. Koro ineno ka kanyo inyowa sana as comrades. Erokamano podang na med moko komiya thuolo. Asante. Korka kori Victor, inti nyalo wacho nang'e wachno mar budgeting nikech adira wa affect ji ka ibeta beta oge gimitimo budget nyaka go rent nikacha chiemo be nika. Jason kaka Victor ananene kama. Ada wuye line mar economist kaka an economist. Ingene comrade wadaga ni samidhi class kaka usitiyo gi dhuluma comrade tinde tiyogo tamane kuinama. Inge male nan adhi bedo gi class from saa 5 to rumo saa 8. But inge kiko kwan mar saa 8 nyaka piny le neno koko bor ahinya. Koro iwacho ni lunch ni wakadhe. So jingine breakfast be seche gi ni nindo nyaka late, nindo nyaka gimo saa 2 adek mondo ikadhe kamano, we pass it like that, ineno. Koro inge seche masa nito kori not class idhi chiewo chon. Okan ni beda tino ka pesa moro to inigo mani planning gitigo iyo maber ka idhi classes to sign to not idhi ka witiyo kode breakfast. Lunch kan chopo lunch denyo mang'eny nikech gimitimo be koro ongi ina ot kanyi yweya e watch movie ineno idhi chame ka kiny piny ru in nono ida gocho ne janyuol nyisi nang'o pesa onge dala kon ng'ombe wan marach ineno sechego school be koro ng'ero memo sechego ni koro idwa ni dog school ida dhi class kech be chami gi koni ma ing'e ni stress comrade ema ng'ido ka koro comrade mokido nodere in those cases bedo ga mang'eny odhi odere nang'o odenyo odhi class gimochamo onge comrade dhi donje kuo odonje kuo nang'o gimochamo onge class bodhi kucho lecturer puonjo gone mana koko ing'ene kidanyo to ng'ato be wuoyo chalo mana ng'a kinyi ineno ochalo ng'a kinyi koro yiwang' matek comrade dhi donje kuo ang' se donje kuo ojuki onegi inyori deno ka koro iketho ngimani to nikech okero mar nyathi school ineno ma koro shida mar government ok tango yagne lecturers be ma sani waywak ne government and so far as a UN comrades Monday wan ndara ya mano kalur mar wacho Monday wan ndara mondo jogo government odhi omi jogi pesa odaro gi back gi puonjwa kuwacho nu ndara umbo dwari woru gi jo lecturers ng'anyo kose actually wadhi riwore gi lecturers kendo wadhi dhi nyaka jogo aus kachacha wang'is jogi ne mondo ochul lecturers oduogi ging kaka gisort jogi kech wato koningo wachulgi janyuol nosechulo fee ma janyuol onge nane school oninga somo ne gima nokela Nairobi kogola Migori to koro koka pesa tioro na pile moninga cham ineno oninga chul rent achalo ng'ati monono koro izeida ochul jogi oduoge class puonjwa semester orum or olor mondo wadog dala wadha kon jonyuol duok pesa magioro nwaka kech adieri ng'ene ng'anyo ni nitie gi kako oinyo kendo jonyuol to wambo oinyo mang'eny kech ido ka sanien wadoke jok mano ningo graduate kata kawe mano mondo aduoge an as a fourth year nang'i maler kase plan ni by dwe mar 4 atieko school adhi dala adhi manyo kaka anyachako asul maseche moko nasepango kuma nadhi donje by dwe mar 4 no sani lecturers o strike matien ni jogi dhi choro gini mbele semester nyarumo like academic year nyarumo dwe mar 5 kata 6 nikech ng'anyo seche ng'eno ketho gik manasepango mani ng'ene pod ohinya joma noningo graduate mancho tieko ka kaka UN graduation in December ni tarika 14 ya sani ng'eno onge kaka nitie joma nigi missing marks no fuatilia sani oda fuatilia gi kuom ng'ato jok moningo mie marks manolalgi nie ng'anyo ok odhi graduate ng'ani dongo hinye
Koro ing'e ka ng'ani in gi stress like pachok ti. Yeah, as a student pachok ti. Iwacho kanyo makare ahinya kendo iwacho moko kuom midhiero ma adira waneno mano kokale jogo monego bed ni tieko skul, jogo monego bed ni sidho kondo kata bedo ni onego bed ni graduate, mage moko kuom midhiero ma waneno korka sani. Desmond, in korka kori wago mbaka mano mar budgeting. Una yuo iwacho ni nitiere jogo ma gin affected to nitiere jogo ma ok gin affected. Ere kaka mae osebedo ka affect ahinya weche go mag goyo budget? Erokamano Joyce, ka awuoyo wachno also need the lazier the hungrier. Kano negi cham siling $50, idhi chamo $200 per day. Koro basically idhi run out of funds, and kaka Victor wacho kang'iyo KU kacha cha nitie kamoro ni KM. Sani koro joma semesters dhi go marach koro gimecho mondo mi gi survive, and nitie mane police onego some 2 weeks ago mana nikech kuoni. Then kata ka in gi pesa mang'eny, to the moment mok idhi e class, idhi end up ni tiyo kode marach. Idhi end up ni ka onyisi ni mana wadhi tigoni wadhi wayue ka $3,000 itiyo godo, you spend recklessly. Koro ji are really stranded. Awacho ni KU nitie kaka nitie classes maonge but nitie mantie. Koro ka jomoko like totally onge classes, because lecturers gi serious, lecturers gi are in solidarity with the rest, with the WASU. Koro kaka ng'ani yudo ka kama se wacho ni semester osegike kona. Koro osegike kona, pesa migo go kwani dodong godo achiel cha, it's depleted. Koro ka kech nyaka ninda nikech dala be king'iyo to ng'amida gone simu onge. Kiparo go simu dala papa ndi nyonde be koro thagre moko nega sande kata. Koro you just have to go hungry. Sani nitie joma olornegi udi. 4 of my friends olornegi udi sani, and there's a sad incident mana neno last week. Nyathi o end up ni nindo e baf mar school nikech janyuol go kwan gi dweche 4 to nenre ka gima odhi bedo school dweche 5. Landlord okwat ni Nairobi ka. En odwaro pesa ne dong ichulo ga kapok idak. Koro kok ichulo kapok idak to many kume ninde. Ndi nyathi ma yudo ka ninde around saa 6 otieno. Obete baf onindo bet, and it's really painful. To seche gi waneno ka government odicha government ok chulo jogi. Raila to no billion adicha. Campaign Raila dong obedo funded ka gi bilionde. But lecturers wa jomatiyo to ensure ni one get productive nation can't be considered. Jogo sebede buche since 2017. CBS gise sign a beach. Moro dong obedo sign Machakos last Dumaro Chico. Mane giwinjore ni the team kama. The return to work plan, the government otamre actualize. And gika point ma ni the buffer is a one case. There's a lady ma nuchikore kwa footbridge ka wa wendani. Nikech life okone kuma dhie kode. Wanyach ni kuma maber koso kuma marach. En no ni mondo tho. But kuma marach, akene rach ni marach okotho. But odwa dak na ngowa. Bang ma jidwane nini mano sega temu negore. To imbe the stress man in godo kech king'iyo dala tok nyalre. Yon anaol, let me just die. Iyae footbridge chikori apanu nge footbridge ka. Chikori ndare time gari moro ni mondo gueyo dhi kodi, but route bomaki. Koro it's really a sad moment ma nyithi school wainyore, and something really need to be done. Erokamano. Gabriel, ka advocate wako kinyima kawuono, un Dedan Kimathi nyaka sani wanyalo wacho ni jopuonjre manitiere kuro wanyalo wacho ni gitiyo nade gi omenda matin ma jonyuol nomiyogi mar mondo mi gi survive godo e semester ni. To semester ni emobedo gino marach ahinya ni waneno ng'anyo, to ken ng'anyo achiel en ng'anyo ariyo moseneno. Mokwongo cha nochunge, kata kamano mar ariyo ni koro mako mach kendo lecturers oramo ni pod wabro bedo kwa dhi mbele kod ng'anyo. Erokamano Joyce, to adhi duoko penjono to en menda kwayo ni nitie kuma wawe godo. Idwa kwanye gi kanyo. Mondo wakwanye gi kanyo. Kwa ng'iyo go ni ati ni penja ni tang'o go matimore mok beyo mbalariany sama koro lecturers dhi mbele gi ng'anyo ni. To nawinjo ka nyamera ma Ochieng' owacho
ni en to noamua ni mondo timre nade okaw kos moro matin mondo tim mondo kik wiye bed nono. Koro kanyalo wacho mokwongo, mano nyisi ni dhano opogore, kendo nyisi ni dhano wuok kod opogore mondo mi eyod ni ati ng'ato kawo patik mar kawo kos moro, nitiere to ng'ato tiwinjo ka kata rent ok onyal yudo. Mano nyisi ni dhano timre nade opogore. To university kacha kata mbalariany kacha, koro ka wantiere wate tiyudo ni ati wabedo gimoro achiel mana sama dhano dhi e klas kendo somo chande. Wawuo matin ewi mbaka mar gimiluongo ni omenda ma samoro bedo matin ne nyithi sikul. Adiere ko ang'iyo sani to wanyalo wacho ni ati kaluwore gi pesa manoketnwa thenge gi jonyuol kata kaka jonyuol oronwa pesa, e pachgi ne ging'e ni wadhi bedo e skul nyaka Disemba, mane kaka ging'eyo. Koro manyiso ni janyuol pod wanyalo wacho ni gisani to ng'eyo ni wanyalo wacho ni nyithindo ok ni marach ahinya kapo ni janyuol oro pesa. But gima onego wang'i ka en ni ati nitie jonyuol ma chunygi gore mok nyaka kata oro pesa no, nikech gisiko ka gipenji ni lecturers kata jomiluongo nade jopuonju ong'anyo inti timo ang'owa e sikul. Koro iyudo ni ng'eny nyithindo ma ntiere e skul sani pesa ma giyudo go chanti gimiluongo ni tap thengle. Tap thengle ni to koro en ang'owa, nyithindo kawo pesa ni to gidonjo go gik moko miluongo ni ati itemo dabu pesa ni online. Koro iore e online kacha gitugo tuk punda. Gitugo kode mondo gineare ni to be ginyalo loso pesa moro mang'eny. To ng'eny nyithindo wito pesa iye kacha nikech kinyume nitie moro iluongo ni riembo ndege kaka giwache no. Gidhojo wagunda kata gi jodho ngere iluongo ni aviator. Ikawo pesa inyuma aviator, pesa olal ei aviator kucha. Mano koro kelo gimiluongo ni ati psychological torture. To nyathi chako bedo gimiluongo ni psychological torture. Sama en gi psychological torture cha, to kata pesa matin manodong' go fuko cha, gimoro mirima moro chako donjo ni modong' matin ni otimre nade, ochako tug godo. To koro ka dhi mbele kamano to tinde nitie gik moko mobiro kendo miluongo ni ati mi bet online. Weri gi betting moro miketo ni opira ni. Ikawo pesa ni tinya keto kacha to ng'ato tugo ni godo, tineno ni ati pesa ni nyuolo ni pesa diwa. Mana kaka nawacho kachako ni ati wijno manono e kambi mar ang'owa mar Saitan. To bende ng'ato koseng'iyo timo gimoro tigole gino nyadichiel, to nyaka omany gimonyalo timo sama ne otime gimoro machielo mane ber chande. Koro mane momiyo iyudo ni ati ng'eny nyithindo pesa ma gin go sani ok en pesa man gi nengo, yani pesa no onge value. Nang'o? Ng'eny gi ok puonj gimiluongo ni financial management kata kaka irito pesa, omiyo pesa be rito tek. Koro nikech onge gimitimo, pesa nyaka tini, to pesa ni tiyo ni nade, onge biashara miyawo. Koro mane oyudo ka ng'enywa sani nigi shida. To kanyalo wacho katieko, jogo ma koro wawundre ni loso pesa kacha, ma loso pesa online. Koro ka ng'ato nigi pesa matin, to wundre kata ni nyathi ma nyako tionge gimichamo, ang' itimri nade kapo ni kata principles magi ok otegna ahinya. Dong' dhi chuni ni donje weche moko ma in gi chunyi to ok berni, lakini nikech koro situation otimre nade, oketie, nyaka wang' ni donje. Koro akwayo government ma Kenya ni mokwongo wado ni ging'i gini ok kaka ni lecturers kata jopuonjre madongo ong'anyo. To wang'i gini ko wang'eyo ni Kenya ka wawacho gimiluongo ni Vision 2030. Vision 2030 mowacho ni kisome most iboyudo ni national paper manondik 1965 mapok obedo implemented nyaka sani. To paper ni ok nyal bedo implemented ka somo mar nyathi okethi. To sani piny yach. To piny yach nang'o? Piny dwaro lokruok. To lokruok nyaka chakre gi somo. Koro mana ka jo mawuok e mbalariany maduong' mar University of Nairobi owacho, pesa giero rumo, gidhi join lecturers mondo bi gihakikisha ni ati weche odhi maber. Wan ok wanyal dong' chien sama dhano dhi mbele. Wambe wabiro dhi to wandiko mana barua kata ito oboke to waoro ne jopuonjre wa ni ati koro mo chieng' wuok tich kapok uduogo e klas to kara wambe wan e ndara mondo bi wahakikisha ni government owinj wachni. To mogik wang'eyo ni it government ma Kenya ng'enyne ok owinj gimiluongo ni ati sound. En sound ok owinjga. Gima yawo it government ma Kenya ni mowadwa ni wakwer gi mondo giwe en gimiluongo ni remo. Ni onge giminyalo los e Kenya ka kapok ochwer remo. Koro mano be gima wang'iyo ni to be wanyalo bedo gi sirikal maber manyalo winjo wach kapok remo chwer. Ero uru kamano.
Iwacho kanyo makare ahinya lwaka ne Marcelin into omenda magi ichano gi yo machalo nade kalon ni nyaka sani koro iwinjo kaka jopuonjre weteni oseywak pek magi kale gigo ma jopuonjre nyalo timo mar mondo mi seche moko kata ka gi ntiere kod pesa matin jomoko chano ni kotugo kode tuk punda to nyalo nyuolore to onyumore kanyo te to jomoko bende wacho ni kuinama koro ndio form mar mondo mi one kako nyalo kungo pesa no to kungo betek. Erokamano. Watch budgeting ni to pod ing'ino chendo matin. Ka aweye ni okadwa generalize gender, we kora wuo gender mar nyiri ka koro e universities. Ineno sani wawuok kuonde mopogore opogore. To jonyuolwa moko ng'e maber ni jopuonje ong'anyo. Koro ok bioro ni pesa kaka gioro ni gaple nikech ing'eni seche moko kaka kuma skundwa kuma an nyaka idh gari samoro ka nitiere gi klas mag okinyi nyaka idh gari kadhi koro ing'eni seche madhi idho gari nyaka gochne ni orna pesa matimora godo nade madhi godo sikul. Koro iyudo ka ok oro ni pesa ni inyayudo ka seche moko oro ni maybe ka gokinyi ahinya fare bet berber inyalo yudo ka ing'ado wiye moro matin idong' gi gimoro matin e wiye seche gi ng'eno ok or ni pesa no. Amedo ko oro ni go dichiel samoro no oro ni kata mar 2 weeks ting'eni 2 weeks no ok itimori nade ok idhi e school. Number 1 ntiere gimoro miluongo ni peer pressure ni ntiere kaka inyalo control to ntiere moko ma ok inyal control. Ineno kaka nyathi ma nyako seche moko iwacho kata nyawadu luongi ni kawuono bi wadhi kata out mar nyiri don koro ineno ni women empowerment koro wacho ni we watimre nade wadhi out mar nyiri moro matin. Ing'eni ok idhi tamre nikech dong intiere gi pesa or ni pesa mar 2 weeks lakini lecturers ok obiro koro awacho ni wawe adhi ting'eni wacho ga mani wawe adhi ati kata 1,000 kende modong adhi akan kidhi kuchocho iyudo ga kinen ga jachien moro mabiro ne ga ng'ato nikech iyudo ga ka koro gik midwaro koro ng'eny to pesa bino ni ntiere go manyalo romo even though ok onego bed ni tiyo gi pesa no kanyo dhi chuni ni mondo itimri nade itigo seche misetiyo gi pesa no kanyo ing'eni janyuol ong'e oro ni pesa mar 2 weeks ni isetiyo kode one day irumo gi nini kanyi ma koro iyudo ka pachi paro sponsor nikech koro idwaro pesa to ing'i maber ni ka ng'agocho to ok dhi orna mane kuma koro pachi chako go. Koro for the students seche moko wacho ga ni nitiere challenges moko ma miyo ng'ato bedo you grow to kai makoro waluongo ni financial discipline onego bed as a financial student kai makoro financial discipline donje onego bed ni koro in kaka japuonjri already sing'eyo ni lecturers ong'anyo donge to ing'i kaka chal mar koru ing'i maber ni ka wang'a gocho ne janyuol kama to ntiere kaka odhi respond onego bed ni koro imbe ing'i kaka onego bed ni tiyo gi ntiere moko minyalo control even though ntiere moko mok inyal control ahinya lakini in kaka in student onego bed ni ing'iyo chal mar dalau gi pesa ma intiere godo koro itiyo gi pesa no mowinjore kaka onego bed ni tiyo kode makata ka ntiere moko ma ang'eni ntiere moko mok inyal control lakini ntiere moko minyalo control. Hayo wacho kanyo makare ahinya kendo dwaro mar mondo mi wakaw yueyo madundo gi sani ka waduogo bang' yueyo bende abo bedo kasomo moko kuom ote ma joneno mag wachwalonwa kokale yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono kik idhi mabor. Expect kushinda? Nilikuwa tu najaribu bahati. Iganji kuna venye umeipangia? Niende pale showroom, niongeze yenye niko nayo, nitoe kaboda man. Senke. Hello. Wape top shota. Acha nikupe hapa hivi goodie bag. Goodie bag ingine ya Gen Z. Mavijana wa pale wa wanyama, tujipange na view sasa. Mondo mi yudi skisa tiun mar Mili Nyarasembo de star aboro auchiel nono star ang'wen achiel auchiel ash
Ramogi TV e od jothumbe duto. Makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi ni etelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Najua unapanga kwenda shopping. Citizen Duka na Quickmart inakuletea ofa mpya ya mama mpenzi. For only 1,765 shillings unapata unga ya ugali ya 2 kg at 109 bob, unga ya chapati 2 kg at 149 bob, mchele ya basmati 2 kg at 649 bob, sukari 2 kg at 279 bob, mafuta ya kupika 2 liters at 539 bob. Hizi zote ni less than 2,000 shillings, meaning una save 332 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua mama mpenzi. Lipa na utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, home of discount. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Machiegni kendo nyakwara Mugia Jong mar mondo mi wadhi mbele kod goyo mbaka e chenro mar mbako romo kama ntiere kae kod yawuot Onagi kaachiel kod nyi Onagi mogoyo mbaka gipimonwa ni e kindegi ma jopuonje mag mbalariany nitiere ng'anyo gisebedo ka gidak nade ka ok gidhi e klas to bende onge gimoro amora ma gitimo to pod gintiere kuonde somo mopogore opogore kata kuonde tiegruok mopogore opogore ma gisome e pacho kae mago mbalariany mag piny owacho. Bende asingo ni nabo bedo ka somo moko kuom ote ma ochwalonwa. Adwa na som ote e ka wadhi mbele kod twak mar ote ma kamago wasomo gi achiel kachiel. Ote mokwongo kanyo mano mar Gideon Ndaya wacho ka ni Joyce onge gima lit ni ichulo ne nyathi ot to okotima gima ne otere kuro. Sirikand Ruto okodich gi som nyithi Kenya e weche mag somo. Beri Lakoth wacho kanyo ni wan thoth jopuonjre ne odhi dala nikech onge gima watimo weche maundu ema medore e aluora mara mano just kama some erokamano nya Beryl. Ruth Nyathi Ochieng wacho ni donge campus donge campus en paro makare kata kamano adiera mar ni jopuonjre go te somo e matina. Penjnagi ni arita margi chalo nade e campus kanyo sani. Kaluwore ni sani nek ng'enya. Nyocha eka waneno nyadendi moro mawuok Awendo mane oyud kotho e gwenge ma Banana. Mogik to wakwayogi mondo gitek care. Sani piny obiro marach. Aluo twak ka an Umoja Enako. Bosco Collins ka nitiere Kisii University wacho ni wan koro nyaka Dean of Students osebedo ka wuondowa kinde duto ka gigolo oboke kata memo ma wuondowa ni wadhi dok e klas.
to podi lecturers ok chopi e kuonde moten gi ne somo ma opogore opogore. Koro wan wakia kaka watim. Josh Odhiala mano mara Kodiaga Kisumu bende wacho ni an janyuol mar japuonjre mano mar JKUAT. Penjna Alphonse ni to graduation ceremony mar JKUAT bende dhi timore kaka ne ochane tarik 29 dweni. Kaka jonyuol wantiere akere keke. Mano kaka jonyuol bende koro kia gik matimore. Ka Wela Wycliffe bende wacho ni formation N001 Inama Breko, Inama Lunch, only supper. Mosna Kera wa Okala, we are hoping things will work out for us. Jonyuol olemnwa. Engineer Lazaro Kanyambok, Benengisa ni Joyce Oduoro, old system before President Moi came up with 844 education system. Odhimbele kwacho ni university ne otingo grown up men and women nikech ne nyaka itim form 5 kod form 6 kaito eka join NYS for paramilitary training and service to the nation eka idonje university. Magi joma ne ok nyal mesa nikech jopuonj onge class. Otherwise, sanito ya wuoi kod nyiri donje university at the peak of puberty stage. Kosruok mar lecturers e class nyalo miyo gidonje mako iye mohiu. An bende ne atimo electronic engineering NYS. Erokamana inya Engineer Lazaro Kanyamboka mano mar Kariobangi Jamaguye Kanyada. Mago moko kuom ote majoneno magwa chwalonwa kokale yore waduto te mag tudoko kinyi makono. Kapok wadhi mbele kotwak marwa, Alphonse janyuol moro penjo graduation bende botimore tarik 29 mano graduation ma JKUAT. Janyuol bende nitiere kod kionko kaluwore ni skunde lecturers ogobo. Graduation bende ne nitiere kae nikech nitiere jopuonjre mar rito mar mondo miyo graduate. Bende nyalore? Joyce kapok aduoko penjo no, adwa duoki chien matin. King'iyo chon, ngima japuonj ne en ngima moluor. King'iyo japuonj to japuonj was someone who was respected. Sani king'iyo jopuonje, iyudo ni japuonj puonjo e mbalariany, lakini en gi side hustle otimo uba. To gini affect the quality of education ma wan go in the moment because ang no bi to omi notes ni kanyo en wiye ni oko odwa dhi run business ge nikech pesa michule e school neno ne mana kaka stipend. Koro kadok duoko penjo mopenjano. JKUAT onego beni nigi graduation dweni tarik 29. Nyithindo nonego beni chako clearance kawuono. Kawuono lecturers onge school madhi timo negi clearance. Koro as we speak onge geno mar ni graduation nyalo timore tarik 29. Nyithindo go iyudo ni mano bedo ni rito graduation, moko se apply for internship opportunities, moko nitie kata tije moko magirito ni mondo gitieki gi graduate at least gidhi gi kata picha mondo gidhi ginyis kampuni ni asetieko school. Ichungo graduation tarik 29. Nyithindo gi these are one time opportunities. Sani yudo tich Kenya katek. Ero internship ero koro be yorgi ber koro lorore. Idwa konyo nyithindo nango in that sense. Koro omiyo sani as at JKUAT geno onge ni nyithindo dhi graduate tarik 29. Kiwinjo ni Mbadi ne gibedo Honorable Mbadi obedo summoned ni onego bendi gi appear in the committee next week tarik 19 mondo ginyiswa ler mar wach ng'anyo ni. Wasu tamore ni ng'anyo ok room nyaka migi 9.7 billion shillings. Talking here, iyudo ni IPUCCF noketo 1.6 billion emane giwacho ni en available. But koro kane wasu wuok kuom IPUCCF ne gidhi interministerial committee mano nyiso gini the 4.3 billion was available. Koro king'iyo pesa ni between 4.3 billion to 9.6 mano waremu 5.3 billion. To with this 5.3 billion kata kimiyo jopuonje 4.3 billion ni koro dogure class. Mano nyiso ni shida ni pok watatua nikech in future nyiso ni ng'anyo gi pod bro dhiga mbele. We are not sure as a country ok wan sure ni jopuonje gi kata komigi pesa ni to be ok wan sure kata ni pesa ni biro migi kasa ni ma pod onge proof ni there is a commitment between the government to pay these teachers. Omiyo koro wan sani wakia kata whether we are going to solve this crisis in the near future kata en gima pod dhi mbele nikech nadwani kipacha nadwani ka gini watieko to room dichiel ma gimoro amora chak timore ne wach strike onego beni wamiyo somo luor.
Kata kamano ka wadhi mbele kod twak maro kose nitiere gima ng'ato dwa medo kapok wadhi mbele. Ne nitiere wach moro mane Victor wacho kae ni kochopo wuok tich to jopuonjre mago mag mbalarianya ma Nairobi biro bedo ka wuok oko to koro gin bende gibiro bedo ka gichung' in solidarity gi lecturers ni gin bende gibiro bedo ka ging'anyo mar mondo mi gisund sirikal ochul lecturers kata ochul jopuonje mag mbalarianya kalore ni students hinyore kalore kod midhiero mopogore opogore ma use wacho kae kinde madhi mbele kod twak. Sandra bendi paro ni en okang' makare mar mondo mi koro jopuonjre un bende koro ukaw chike lwetu uwuoge ndara mar mondo mi ubede ng'anyo mondo sirikal ochul lecturers odoge klas. Erokamano Joyce kuom miya thuolo machielo kendo mondo awuo. An kaka Sandra okane ng'anyo ni en gima ber nikech jopuonj fight for their rights to an kaka Sandra oka support mondo nyithi jo university o join ng'anyo ni. Nikech ing'eni sama ng'anyo sedonjo ng'anyo ma waneno pile pile ng'anyo katimore pinywa mar Kenya ka ji thore mu nyaka chwer to ma ok gima ber. Ido ka wanyalo wuok ni wamanyo ratiro marwa to wa end up kata ni watho kata tiendwa ochot. To tiendwa kochot kata kwatho ing'eni somo to ka ng'anyo ni orumo to dhi mbele. Mano mokwongo an apingo ok adwa ni jo university wariwre mondo wadhi e ng'anyo. Mar ariyo kwa dhi e ng'anyo ka idhi yudo ka nitiere jok mobiro gi paro maricho richo nikech koro kaluwore ni ji ni thuolo gin free onge gima gitimo ji dhi wundre ni gidhi e ng'anyo tineno ka koro sama ng'anyo timore ni ng'ato seche moko wundre ni ka ji ni e groups en odhi to seche moko ne en ga adui ne moro e group kanyo adui ne emobiro kodo gi campus watiyo ni mbogi ne ni emobiro kodo to koro gitimo nade gichwado godo ng'ano proper mano ok gima ber kata yudo ka koro gidonjo sama ng'anyo no ema gi plan to gidhi gi kwalo gige ji ma seche moko nyalo end up kata gibed omak gi kata oneg gi. Erokamano. Ntie gimi da medo Victor. An gi wach kapok okwe kata matin. First of all kaka jo UN president marwa mar UNSA mosegolo memo that on Monday wadhi a strike and we are heading to Jogo House. A constitution and right mar japiny mondo dhie demonstration, not just demonstration but peaceful demonstration to mean wadhi dwaro mondo gimiwa security. In fact gigol kata land cruiser ka 100 wadaro security ka wa head to Jogo House. Makitemo wacho ne jomoko ne biro ng'ato ne gi pache ne gi garage moro gi wadgi moro gol mane pachi oko. In fact gimiwa security kech machame man president maro sigolo chon wadaro security sama dhi kucho. Sawa. Chingene kind security so we need to know ni Kenya. Security will never be provided. Kara dakteche dakimaro kane dakteche ng'anyo. Last time gimiwa security. Dakteche kane ng'anyo dakteche kora pane joma educated matin. Joka they been very peaceful. They were very different from the rowdy civilians. Madono gogi. Koro the problem madi bedo ni will the security be provided? Mato koro ka comrades donjo. And okay, first of all I'm in support of comrades di ng'anyo, but anaburo ng'anyo lecturers hotel mbele. Aluo tokgi. Koro kichako to chak kodgi. So the question is will security be provided? Koro man tok tango wachi onge but wadhi demonstrate peacefully. In case ne koro police dhi donje ne koro gidagi ngoro gine magi dhi chalo joma koro dugo kinyo kich to comrade en comrade nyathi school en nyathi school ka gitugo kich wadhi bora mana go record gi but man of necessary mar go record kech magi makoro kelo issues moko mang'eny. We are misanda thulo kasto Baselin kasto in Gabriel. Erokamano. Agombo mondo aduoke penjo ne en penjo malongo kabisa. An iwacho ni ati idhi miu security. Ose yienu udwaro security. Use kwae nikech wacho ni udware udhi chako ng'anyo wuok tich dong. To mokwongo pile waneno kaka piny ringo ka ng'anyo timore jo dakteche ne gidhi ng'anyo dong gidhiga mos. Bang'e ineno ka lokre nade. Dong ma gima waneno e Kenya seche te mok pimnwa waneno. Koro ok en gima ber mondo wa advice nyithind ji ma pod nigi future ma pod nigi geno gi gombo mondo owuog oko nikech ing'eni okay lecturers nyalo dhi to lecturers ing'eni youth nigi energy ma mano kik wawuondre wane modhi telo mbele sama watelo mbele ni dong wane mabunde gi dhi makowa nikech ing'eni ing'e comrades
comrades dong wambe wadhi gi bitterness seche moko yudo ka okachamo lunch adhi dhi kanyo gi psych te dong you understand ing'ene pile Kenya kae kidwaro gimoro ineno nyaka pressure bede kok imiyo government pressure gibiro assume ne weche ber to in reality weche tok ber ji inyore sama lecturers ni ng'anyo wa inyore akusiwacho weche effects mas comrades ka bedong suppose nero waling gap nitie kacha mar 5.3 gidhi agree gi kawo pesa ni dong giduoge class gidhi puonju for how long semester mondo room udhu team pay sani next semester kiduogo gidhi puonji gidhi dok e ng'anyo the same thing idhi ka the effects ineno so the best way we join lecturers ineno mondo wa pressure government is either gifil gap modong mar 5.3 ni gichulete mondo jogo duogo maka waduka na next semester wang'ene wan ga surety ne idhi puonjwa somo koro dhi mbele ineno to suppose wabwa ling wambe koro waling gidhi gikawo matisno giduogo gidhi puonju for 1 week gidok gidemand for mano dong cha geno ni kanye in future koro okay kamedo ni kari kanyo en mania kata anbe a support ng'anyo ni to koro wabedu cautious dong kik wani wabed mbele wawe lecturers gi obed mbele to wabed chien kik wabed mbele mane ma kudhi kata wambe wawuok wawinja ne maseledi mokugo mondo uondoru wach mar wondruok ne lecturers ema dhi mbele alafu comrades dong chien mano to miriambo gini number 1 onego bed ni ng'eyo ni ati kaka wantiere kaini wane min samoro yudo kani wane mo support ni lecturers onego bed ni duogo ntiere students moko mamor gi wach lecturer ntiere okanyal riambo ntiere moko mamor in fact en koro mor ni ati lecturers kuluongo ng'anyo ni boko bidhi bok chande nikech personally an ok support ng'anyo ni ati mondo students join ineno nikech first the reality moro ntiere ni ati kaka nosewacho ni lecturers ido ka quality the quality that they're giving students is not even enough does not even match the energy like what they're supposed to be delivering neno ok match gimonego bed ni gin gichiwo kaka jopuonj koro iyudo ka in dhi mbele kacha cha in idwa demonstrate ni mondo chul lecturer pesa duoge class mokwongo in dhi nikech wang'e nature mar demonstration e Kenya ka jomoko thoth ji dhi hinyore ok kata ni ati enena iwacho ga mana ni wadhi e peaceful demonstration but ok en ga peaceful kanye mido ka jokuoge yudo chances kata ka ok nen student ntiere dong pile wayudo ga ka ido ka kata normal demonstration ido ka ntiere jokuoge moko mowuok koro gimbe gi join mana demonstration lakini gimbe gin motive gi ngeni kanyo gidhi wacho ni jokuoge moko gidhi wacho ni students moko manong'anyo ka ne gin mek UN dong UN mane ntiere kama samoro ne ok gin students kanyo endo seche mag gishut kata meg ng'ato hinyore students number 1 debate kanyo students kose hinyore somo dhi mbele kama kawaida wach ni ero koro students odhi demonstration ni koro gikonyo lecturers ochul lecturers pesa mondo duoge school idhi doka quality mar lecturers quality magimiyo nini mar puonj magimiyo nyithindo pokolokore nena macha mar ariyo students gi koro moko senyore koro gionge kata gigeni doka koro kae koka gimedo moko hinyore gibedo jonyuol pek kendo nikech koro doka pesa koro nyaka itigo mar osuptal nikech nyathini bok inyal weyo ineno koro we support this lakini okanyal dero mara na wacha ni mondo students obeda mos giwe lecturers odhi ng'anyo nyaka chieng' migi pesa nikech an sure ka government odwa ni mondo chul lecturers kata ka students okodhi ng'anyo kata ka students odhi ng'anyo time moro mano sekete weni kae wadhi chulo lecturer kata ok wadhi chulo gide kamane kaka odhi keto wiye kamano and I don't feel students ni mondo wajoin lecturers wawegi aware gidhi demonstration ma gitie like chul gi sweat in dong mano tijgi dong tijgi en tij puonjo to chulo gi pesa to gin mapoko migi pesa koro gitim ni wawe wadhi nikech koro sani ndi kata ka students odhi demonstration nitiere gik moko ma still will not change kaka skul wajo onego bed ni graduate dwe mar 12 tarik 6 onego bed ni nitiere students ma sit for special exams onego bed ni gi sit on date 4 kawuono tarik adi oseka and I'm sure week ni oserumo next week ma seche moko is not guaranteed ido ka seche moko be next week ok gibet gi special koro kia gino chorore nyaka dwe mar 12
ok ginyal timo penj e dwe mar 12 no within 2 days osebedo marked ma tarik 6 gitimo clearance ok dhi nyalore. Nyiso ni gini endi kata ka lecturers odok sani endi nitiere moko manyaka nitiere session midhi chor next year tingin next year be pod nitiere kaka odhi finyilia the next semester. Koro students okwadwa poteza students wa nikech because of the lecturers. Aya adwa numak parono gi kanyo kwa duogo gi Gabriel moselenga nyisa ni wakaw yoyo machielo kendo ka waduogo to waboduogo e tielo mogik mbaka marwa e chenro mar mbako romo kik idhi mabor nyaka Ramogi John. My name is John Dungo Mwangi from Subukia. I've been participating in Aviator for quite some time. I've been praying that one day luck will be on my side. I'll continue playing because there are stakes there that are higher than what I got. I won big on Shabiki Aviator. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Punjab, hera motegno ne odongo. I love you, Sarabjit. Jod Sardani, oweka chunygi nigi lit mang'eny. Kargi ji adekni, hera bro keto gi kamoro achiel nyaka chieng'. Chunogi ni nyaka gimakre motegno gi hera kod winjruok. Okunyal paro kaka unopuonju, wan ji adek wan wachalo kaka ngum. To ngum moriwre otegno, to mowere kamae ok otegno. To e piny kama gik malich timore, en ng'ano maginyalo geno. En ang'o momiyo nyakono kawo pache kamano? Kara nyakono en ng'a? Riwri kodwa e wuoth manyien mopong' gi hera kod chir. Choti Sardani, wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. The home of discounts inakuletea this week's Mama Safi package from Quickmart. For only 906 shillings, utapata 1 kg powder detergent at 329 bob, 800 grams bar soap at 149 bob, 4-pack white tissue paper at 189 bob, 140 grams toothpaste at 199 bob. Hizi zote ni less than 1,000 shillings, meaning utasave 219 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Choose Quickmart, then select Mama Safi. Lipa na ukisha lipa utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. Beikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore e wendego. Ngoma wake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Bali Adventure na View Travel. Explore the vibrant culture, pristine beaches, and the serene landscapes. Enjoy Kuta or Nusa Dua, Gili Trawangan, and Ubud. Ride a horse cart and hop between islands by a fast boat. Escape to Bali's paradise for 8 days, starting from $2,067 USD per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.
So we've increased it in papers but denied you. Aya, nyakwara Mogi Ajwang' mana kaka ineno twak iyo osebedo maliet. Twak obedo maliet momiyo nyaka Sandro golo koti kata kamano. Wadhi mbele kod twak maro. Wago mbaka kotudore koda ka jopuonjre onego bed ni riwore kod lecturers e ng'anyo kose oyo. Gabriel. Thank you very much. Kachako kendo. Wachak gi kuma ne Marceline Ochieng'o. Marceline, adwa ni ng'e gima nokelo gimiluongo ni ng'anyo mar lecturers. Ng'anyo mar lecturers ok en gima ochakre the year 2024. Magima is dated back as the year 1993. Mwanyalo wacho ni en gima nochakre higa mane? Higa mar 1993. Mane time mokwongo mane wanene ka lecturers ochako gimiluongo ni ng'anyo. To sama ne lecturers ochako ng'anyo, gima ne giywago ma pod giywago sani. Ne giywago ni mondo mi omedgi omenda. Kasto mondo mi government kata sirikand Kenya ne ging'iyo ni mondo mi at least ensure ni kuma gitiye en kuma ber. To mano ok notimore. Nomigi gik miluongo ni ati promises. Koro kose migi promises to matin emano chopi. To kochop gimoro matin manyiso ni modong' cha ng'ato biro timre nade? Biro dwaro. Gino dhi mbele ka piny obedo kokwe nyaka chopo higa mar 2013-2014. Wachak waneno ka kendo nitie lecturer strike ka gi demand mond CBA manobedo signed. Mano luongo ni winjruok mar kanyakla manobedo e kind government ma Kenya kata sirikand Kenya kaachiel kod jopuonjre mapuonjo e mbalariany mondo mi okete tim. Mano ok notimre. Gima notimre nochako omigi solution in partiality. Wachak waneno kendo higa mar 2021 kendo wachak waneno ka lecturers wacho ni 2017-2021 CBA ok obedo implemented. Kendo gidwa ni that problem mondo obed implemented. Mano ok nokete tim. Kendo wachak waneno kendo the year 2024 the same thing is happening. Koro gima nyisa en niya, wan gi problem to shida ma wan go ni ochalo ka gima itiyo kode e uso. Gima ne ging'e en ni somb Kenya osegole e nengo to sani otere gimiluongo ni e chiro. Ka en e chiro kacha somo sani ok ng'i gimiluongo ng'eny ne anyalo wacho kamano. We've lost gimedho do agunda dendo ni quality and right now gima dhano ng'iyo quality ber mar somo cha. Be dhi ng'iyo ni kaka ning'iye chon cha. Mano gima sani iyudo ni ng'eny ne onge. Emomiyo lecturers ka giduogo jopuonjre gi mag mbalariany gidwa ni giduogi pok gipuonjo kuom jumba diwa 5. Kineno gima vice chancellors kata mana jopuonj madongo wacho to giwacho ni ka bora ni gijoduogo kalenda ok dhi bedo affected. Manyiso ni ber kwatimo penj December kaka nopangi. Penjo en ma. Manyiso ni wan mitiyo kodwa kaka mwandu miuso. In bora ni in e chiro process orumo pap next warito jomachielo process orumo. Mano kos gimiluongo gi dho ngere ni half baked professions ma cannot meet the demand of the society. Mondo mi wayud solution ne problem osebedo godo mar lecturers. Dr. Constantine Wasonga nyaka makama motegno mwahakikisha ni kaka no wuonde ni dhi migi 9.7 billion to orne gi 4.3 billion to account to read less than 4.3 billion. Ingeni kwa define somo binge somo wa define ni gido jowagunda ni education wacho ni it is the process through which knowledge, skills and attitude is being implanted by the teacher unto the learner. Ni mae ka moero ni paro rieko kaachiel kod gigo madhi kod weche ng'eyo ioro ne nyathi. Koro wapenjare ka attitude manyiso ni sirikal nyalo riambo kik ipar ni japuonj kende ema timo gimiluongo ni ati puonjo nyaka gi gweng'. Emomiyo jogo modho ngere nowacho ni kok nya puonji gi skul tibiro puonji ga ng'owa gi society no nyiso ni ginyalo riambo nyathi dhi kopa ng'owa ka wuok ati matiende ni Gabriel ka ng'adi matin matiende ni in isiro wach mar jopuonjre wuok oko riwore kod lecturers e ng'anyo. Adira sani wang'eni nitiere jopuonjre wanyalo wacho ni jopuonjre duto ni idle ahinya to mago masomo e mbalariany mag piny owacho. Matiende ni kowach ni wuoguru oko kaka jo-UN osewacho ni biro bedo ka wuok oko to ginyalo wuok oko ka romre margi. To kata ka lecturers osedok e klas moko be pod ok bibedo ka dhi kata e klas mar mondo mi opuonjgi. Wach mar jopuonjre wuok ni in sire koso kidware. Weche ariyo. Wach mokwongo e wach jopuonjre wuok oko mondo mi wahakikisha ni wayudo solution ne gima dhi mbele. En niya sama jopuonjre wuok oko e yo mane.
to kapok owuok oko wadwaro wach mar atiro kowuok kuom skul. Kik ketwa niya wadwaro ni either skunde go lor mondo nyiswa ni wabiro duogo e skul ka lecturers otimre nade owe ng'anyo wadhi dala. To kokamano to wadwaro niya jopuonjre ma kaka wantie skul sani ni onge shida ka jopuonjre owuok oko modhi mondo mi gihakikisha niya ni lecturers gi ochul oduogo e klas. Awinjo ka Marceline wacho niya ni mano en gima odok korka lecturers. Lecturer en ng'ama dago lek mare. Ng'ama lek ne tho en nyathi. Kapo ni nitie ng'ama dware ni mondo bi lecturer oduog mapiyo en nyathi molo kata lecturer wuon. Koro kinya wacho ni dwa bet kumoro ni rito ni gik moko dhi losre. Onge gima losre kamano. Koro mane tek mara ero kamano. Lek gimomiyo an ok anyal siro mondo student ing'eni in as a student idhi street kuchocho idhi konyo lecturer ni mondo lecturer obi konyi first. An ka an anyalo wuok nadhi e street nadhi demonstrate about somo en ne onego bed ni adhi demonstrate about the quality. Onge chieng' ma student osewuok ni lecturers miyo ji quality marach mar nini e school lakini gidwa dhi konyo lecturer mondo oyud pesa yet some of them will not even still go back to class. Watch me watch achiel kapok nini. Let me just say this. Kasto idhi mbele. We adhi will godo wa watch ni mai. Kapok itie. I don't understand gini e yo makare. Iwacho ni ati ok inyal yie ni wuok e dhi konyo lecturer timruok ng'anyo. Gimoda ni kuongi winj mokwongo. Wan kikipar ni ng'anyo no koro ber nwa sana. To gimoro ka moro ni ginegone. Ma gima dwa nyisi kodok korka weche madhi mbele sana. Adwa ni issues mar lecturer ni deal go yot malich. Mokwongo jogo matimo imiluongo ni uchukuzi. Mago jok ma kata jok mantie transportation sector. Ng'ato motiet kumora mora. Mago jomoro nyithinde school. Ono gin monego bedni ni jonyuol go emo nego bedni osedagi ni kapo ni ok nyal chulo lecturers. To gin monego bedni gikuongi hold ng'anyo mokwongo. Koro janyuol mawinjo kumora mora un ma untiere. Un munyalo konyo nyithindo. Nade? Kata kapo organizations ma untiere go. We need to see your voices coming out. Mondo mi represent nyithindo kapok nyithindo kawang'owa. Action mondo mi hakikisha ni one gigi miluongo ni somo maber. To somo maber government mar Kenya kaka nanyisi. Government mar Kenya osechopo kuma wach ite ok winj gigi miluongo ni sound. The only thing government mar Kenya winjo en gigi miluongo nango ni remo. Mondo mi wageng' remo mar nyathi mondo kik chwer. The only people manyalo konywa koro gin jonyuol go. Magin nyaka odok kuomgi. Wan gi sectors moting'o ji mang'eny mokwongo wan gi sectors mar transportation. Wan gi jopuonj mopogore opogre magi jomoro nyithindo e school. Inyisa ni thuolo marwa mane omiwa chiegni rumachak kodi Gabriel wach ni mogik kaeto kila ng'ata bo miyo thuolo mar mondo mi ochiw pache kaachiel kod wach ni mogik. Erokamano ahinya. Wach ni odo chope mogik piyo sana. Sa moringo piyo mbaka ka mit to sa dhi mapiyo. Okay. Koro gima nyalo wacho en ni ati ne jopuonjre kumoro amora ma gintiere ni ati wabed kod geno ni lecturers dhi duogo to ne jonyuolwa mantiere kumoro amora ma gintiere wagonu erokamano kuom support musemiyowa. To wakwayo government maduong' ahinya wakwayo government ma Kenya. Ng'ata manyalo loso government ma Kenya. Ni obed kong'eyo ni time wadake ni en time miluongo ni ati time of lokruok. Piny yach, piny dwaro lokruok. Koro the only way ma lokruok nyabiro go en ka dhano bet mowuoyo. To ka wacho ok nyalre to mano gima biro chuno dhano ma ji deg miluongo ni kelo koko mang'eny mok ber e Kenya. To mogik en ni ati government ma Kenya wakwayi ni chike iti ne gimiluongo ni ati sound. We chiko iti ne gimiluongo ni remo kende. Erokamano ahinya. Victor, nitie wach midwa medo kaachiel kod wach ni mogik mana mapiyo piyo. Wach na mokwongo kadhi mapiyo piyo. Wadong' magi dakika 6 kende. Wakaw dakika ng'eny tariyo. Ada penjo Marceline penjo moro amora achiel mabe onya duoka mapiyo kabisa. Marceline, sama jopuonjo dhi e ng'anyo ni ma jopuonj lecturers koro ni e ng'anyo. Gine magi inyore sana sama gi ng'anyo ni koso students ema inyore. Students ema inyore lakini iseduoka. Student ema inyore lakini ok nyisi ni onego bed ni wuok ni dhi fight. Isemana duoka koro wek play mang'eny saraj. Ing'ene sami inyori. Lecturers macha ng'ano se build ng'eny gara gin jomoko madongo. Onyalo yie mondo kaw pesa matis no make sure ni werigi pachi ni ng'ani en go ande moko goyo. Onyadhi mondo obire class gimoro matis manose miye cha omi handout to boligo kanyo gi course outline to weni koro dhi som. Ting'ene ber king'ene wan gi jomoko ma en obro kwanyo ka ng'acha puonje
interact kode maber e seche momiye cha ineno to gi ng'at ma kata omiye handout no ang' nodhi ga odhi somo PDF and then fine oduo timo research ne moduogo tim penj kendo mokadhi koro bed king'ene ji ariyogo opogore wadaro ne government katieko mondo winj ywakwa kaka students giwe koro kata lecturer wan emwa hinyore joka ok hinyre ahinya joka gin gidwaro margi ma gimbe gidhi pidhogo families gi to wan kaka students wan jok ma kiny wan be kiny wabed kaka lecturers go ineno to koro ka wan koro keto ne wan piny waling ne wan waling alinga iyo ka jomoko nyapingo ne kik wawuog oko mondo wakony gi ng'anyo wan waling geno wan kanye kiny wadhi chalo nade government oyie winji ywak students gichul lecturers jogo duog mondo koro puonjwa mondo wambe kiny wabede gi future kech somo ni te future wa erokamano ahinya Alphonse wachni mogik ago erokamano Joyce an kadwa wacho wach mogik awacho ni kaka Kenya kaka piny waol gi ng'anyo masakasa kigo kwano ng'anyo mosetimore e higa ni kende gi the kind of consequences mosebedo ka ji ng'anyo ji tho ji wito ngimagi oko moko dong ka gin disabled waol gi ng'anyo wan jok mage mok nya bedgo piny mwawuo jok ma are in those committees gin jok ma osomo onego bed ni giwinjo wach as we speak the National Assembly Committee on Education osesummon Honorable Joel Badi gi Alfred Mutua gi the CS for Education mondo gi have a meeting on 19th mondo ginyiswa a way forward koro we are hoping from the responsible bodies ni gimiwa ler matut ewi wach ma wan goni ginyiswa ni ka skunde lecturers ok dogi olor school kila nyathi odog dala wawe bet ni watiyo gi pesa to onge gimwa timo mara riyo ginyiswa ni skunde go wabe dala nyaka chieng mane ma lecturers biro yao ma lecturers biro duogo tich koro ka tieko mogik wachna mogik en ni somo gimora mora maber nigi garama education is expensive let us spend on the quality of education of our country nikech as we speak okwanyal kao somo kaka en gimora mora matimore nikech our priorities are not right iyudo ka nitie programs moko igolo pesa mapiyo piyo iyudo ka kar somo wadwani wayware for years koro ok en gima ber erokamano ahinya Marcel na mi right of reply e gina mane Victor penji ka achiel kod wachni mogik okay gima dokono Victor niya wan emohinyore dongi lecturers gi gin okay awachni ok ochuno gi emomiyo kata gimomiyo an ok anyal wacho ni mondo students odhi mondo oriwre kod gi nikech gima ng'e mokwongo ni students ema dhi nyore kuno nikech ka gidhi gi push students ema dhi bet mbele gin gidong chien at the end of the day gin gidhi yudo makorgi students manwenyore ka ng'oma gidhi yudo onge koro wachna mogik en number 1 students mora mawinjo wachni kik iwuog ni dhi demonstrate streets dhi turo tiendi kayiem nono nikech lecturer midhi chul pesa ne to dhi mbele gi maisha ne mar ariyo onego bed ni wabet gi financial discipline kaka students nikech koro nitiere challenges moko monego bed ni puonji kaka onego bed ni tiyo gi gik moko self discipline alafu ing'e kaka itiyo gi pesa gi and then mar adek king'eyo ni gino dhi cost life ni to imbi dwa enjoy just live it erokamano ahinya Sandra wachni mogik erokamano ka koro atieko an awacho ni sirikal okonywa tatua wachni nikech waol seche te gi ng'anyo ni obed dichiel achiel mogik olose morum to ne jonyuolwa mawinjo kamoro amora ma gintie gi osiepewa mokwongo ne jonyuolwa wadwoko erokamano to meduru konyowa kendo gimed lemonwa mondo kik walose hope kik wa give up mogik ka adwa advice comrades wetena nanyisogi niya kik chunygi tho geno pod nitiere ma ena ng'wech ma wachako to pod wan gi gombo mang'eny e piny ka koro ma kik chunywa tho to ne nyiri wetena wabeduru discipline wang'e gimoterowa school gi joma yowuoyi bende apani ng'ato ka ng'ato ong'e chal mar dalagi kik wiwa wil kwachopo e school gimokelowa adwoko erokamano ahinya Sandra Desmond wachni mogik go erokamano pap koro dong'na kadwa tieko to an gi weche adek mokwongo weche adek go wache dakika achiel asiro ng'anyo mar lecturers ok inyal tiyo ne ng'ato nono kata ok inyal tiyo with poor working conditions joko ng'any time wadhi mbele ka ruth oyie watieko school nwago erokamano to kendo en kwayona kuom jood bura magwa
you can't sit in parliament discussing gik mokonyowa. Uda bet in parliament kuda wuoyo about extension of kia presidential term nikech chumbe maru medno. Wache uru gik manyalo konyo nyithi school. And I'll start with my MP Makabondo Kasipul, Honorable Ivo Bara. I've never seen you wacho gimora more parliament. Ngame dhogi for once come out jo Kabondo Kasipul gi thagore and our other MPs man ke Kenya kae. Ji thagore utienda molo we uru wakonyre uru kaka jo onagi. Erokamana ahinya Gabriel, Desmond, Sandra, Victor, Alphonse kachiel kod in Marceline kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi wabed kod mbaka machalo kamae. Ageno ni sirikal bende owinjo ywak ma comrades nitiere godo kokotudore kod midhiero mopogore opogore mokale e kinde gi ma lecturers nitiere ng'anyo kendo gibiro bedo ka gichulo lecturers kata giwinjo dwaro mar lecturers mar mondo mi lecturers odogo puonjo dhi mbele kod somo e yo makare. Nyakwara Jwang in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani machope giko mar mbaka e chenro mar mbako romo kinyi ma kawuono. Ibed kod odiochieng' maber, oriti masani, nyinga Joyce Odur.